sana low manie kambegi ni okwabi yeni. Homa Bay, Jod Bura mar County Homa Bay, Dr. Joyce Bensouda ochako chenro mar jiwo pith yien e county no yor bero alwora kod meda tamalo mag bunge. Nyasi no mano bagi alap makabunde kar chung'od bura ma Homa Bay Town oyuore gi apisas mawuok e migawo mochung'ne bunge e pacho ka KFS kod bede migepe mopogore opogore mochung'ne rito alwora e county no. Chenro no geto neno ni skunde te manie county Homa Bay oyudo yien magibiro pidhe. Skunde Homa Bay en achiel kuom counties mapod timo rach gi yien masani ochung'e atamalo 3.18 ka opim gi kwan atamalo 10 ma chik dwaro. Climate change is real kendo ohinyowa, tuoche osemedore, kech bo osedonjo, lowo bende dhi kod pi machwe koth chwe pile ka pile. Koro kwa pidho yien to wabro bet kod alwora maber, chiemo be bro medore, olemo be bro medore. Kaka Madam Dr. Bensouda chakoni, wan duto wajiwe lwedo mondo wa med sure no pinywa mar Nyanza wapidho yien. Awacho ni yiende nyakwa pidhi keche program ni adwang'yo ni yien opidhi, vijende orito yien, nyithi sikul okawo yiende opidho, ma bro miyo konya kata ka chiwo basari ne jopuonj, principals gi teachers owinj wachni maler. Nyathi ka nyathi nyaka rit yien achiel. Buche no kunyo 200. Mano phase 1. Wabro medogi ma wayud yiende 200 e skul ka skul e Homa Bay County waka. Adwaro partners mondo wapidhgo yiende. Jo Homa Bay County konya uru pidho yien.